opogore. Nyakora Ramogi jono mi thuolo mondo mi ikonwa pachi kotenre kod gigo duto mantiere kar ka watemo mana yudo niere kaka wanyalo timo tudruok magwa kokalo kacha e mbui mano ka warengo ka achiel kachiel ka intiere gi penjo moro amora tikete kar ka tang' wayudi ero ote donjo kar kae ka koro wacho ni Ramogi TV mago antiere go mana ka SMS ka wacho Ramogi TV sirkal nigi mibadhi maduong'. Jatend piny tiyo gi gari mamodho fuel no mano maromo abila mano lan kar kanyo 19,000 mano ka opong'. Jatend piny ema onego duok ngima mar gari ma utiyo godo piny, oti gi gari ma kawaida ma fuel bende nitiere piny. Wacho ni an jayalo Julius Okech awacho ka wuok Kanyamwa amako koth aya erokamano ahinya. Ote mari ochopo Morris Owino mar cham gi wadu bende ote mar donjo kar ka Rongo waneno yo makare kendo winjo twak e yo mar Adimba ka nitiere cham gi wadu erokamano ya Peter Omenda bende nitiere kar ka wacho ni an Peter Omenda bende duono e sirkal kendo waneno gigi duto donjo ka e yo moro makare mana kaka ne wachako twak mar okinyi ma kawuono kane watwak gin yore mage ma pod nitiere kar ka minyalo rangi minyalo ne ni kae kama Omenda lale to rodego odagi din CPA bongo nolere mano ko wacho weche go mago mag mibadhi to mibadhi ka nitiere sirkal gi sectors mopogore opogore. Daktari Dan Elly kama intiere projects ma yawo tok ne kama gichomo ok tiek gi mago tiwe aweya kamano. Omenda mitero kuonde mamoko mago okumul mana mantiere kar kae manya bedo ni inyiewo go chai, inyiewo go airtime, ing'ado wuoth, ing'ado ka gi ka fueleri, ing'ado ni ka gi ka gigi mantiere kar ka rode gi nyalo bedo ni sirkal odino wang'e mok ne ni nitiere rod moro ka ma mibadhi timore to kodin koso gine jogo mantiere iye kanyo to giluor mule. Abongo penjo ne sirkal ni kanye to awinjo ka penjo ni nodwoke. Sirkal odich launch projects kendo relaunch moko to ok tiekgi. Mano e problem ma wan go ka. Now project sani state ma Kenya ntie ka wadwa get out of this situation. Sirkal owinjo prioritize projects ma productive, projects ma nyalo generate additional resources mondo gi fill go the gaps. Koro ma ok tim, and ok tim nikech the official corruption mane our system mibadhi ma official mong'ere ni. Koro kata yore gi ma dhi bedo launched, gedo ma bedo launched gi achudhe mag sirkal ema bro kao gigi to gero ma chutho mi tibro yudo karumo to ma oko mi achuth ma oko lose pesa to samoro ok rum. Omiyo mano e wach, mano e loophole ma sirkal owinjo lor mokwongo mibadhi mane sirkal kaeto projects ma giyawo ok owinjo be driven by politics. Projects owinjo be driven by data and statistics. Gini, how many people need it? To what is the economic value? Ere gimodhi medo ne jopiny eka ilonche. To ka ini chopo kamora mora to ngeni ka iga koro jogwasi tieko ma jogi gin sabato weekend ka weekend gine lemo. Game ngeni kinyi gidhi Thanksgiving 1 year later. To pesa ma sirkal dhi tiyo go kanyo ok en pesa mathin. Mage official corruption mowinjo lor. To ka ok nyal lor gi to koro waweye ka koringono kamano. To koringo kamano dhi bedo kata kochomo kama chalo jopiny ema